Nyiri to lore kirango mos. Amosou kendo jowinjo magwa, kendo ageno ni kamoro amora ma intiere idhi maber, ruoth oriti, wan be wadhi maber, watema pushing. Yes, koro gimomiyo aloso video ma kawuono ni nitiere very important updates and very important changes e Siaya 254 kae. Ka in janeno marwa mosebedo ka luwowa mang'eny, tineno ka ng'eny videos ma wakelo en videos mag puonjo ji, watimoga luo comedy kata drama, kendo wanyalo timo interviews be matin kwa yudo ji e topic moro amora mwanyalo wuoye. To kata kamano nikech Siaya 254 osedongo kendo pod wamedo dongo. Change is better than arrest. Koro wadwaro keto mana changes matin mag expansion. Mokwongo, kineno video ma kawuono ni tibro neno ka nitiere gik moko miyo ndik ni advertisement, ndik ni ads. Kose play kamoro kanyo ndik ni skip ads. Koro kik skip ads. Ng'ato nyicho penja niya, ang'o momiyo anyiso ji ni kik skip ads? Nikech ncha timo community post moro kanyo ka aparonwa wa viewers mondo kik skip ads. Ads gi gin gikonyo channel dongo e yo madwaro wacho ni. Ads go ema koro bro miyo ayudo credit, ayudo pesa moro matin manyalo nyiewo godo credit mondo anyiew godo internet. Kunyalo paro ndalo moko mokalo, noka post video kadhi mana juma achiel nikech naonge internet, naonge pesa manyalo nyiewo godo internet kata credit. Koro ads mineno karane videos go ema bro miyo koro anyalo nyiewo credit mondo koro adhi mbele gi kelo nu content e samo winjore ma ok odeko. Changes machielo mantiere, wabiro kelo nu topics miluongo ni trending topics. Nitiere weche mabiro midendo gi dho luo ni weche mandalo. Nitiere gik moko manyalo bedo ni timore Kenya galuora mare kata kamoro amora. Koro mago be wadwa chako kelonu e content marwa ni. Koro seche moko kineno ka wacho ni kaka Prince Indah nodhi kama kata kaketo ni top 10 luo celebrities, kata kaketo ni gimoro amora madhi mbele, kata ka nitiere wach moro madhi mbele taneno tabiro keloni kae mana kar bedo. Nikech koro wa expand kendo wadongo, koro nyaka wan be wabed adjustable to change. Onego wabed ni wanyalo embrace change. Koro aneno kamano en gima ber. Another changes ma pod dhi biro e Siaya 254 kae ni, wadwaro timo more interviews. Seneno ka keloga welo kendo wapuonjore kendo wa discuss weche moko. Taneno ka through that viewers wa mang'eny osebedo encouraged kendo gisebedo motivated kendo gi appreciate ga welo. Kendo sa saya makelo wendo taneno ka urwako welo maber. Koro wabro timo ng'eny mar mago. Wabro temo kendo kabisa dhi mbele gi our luo comedy kata luo drama segment. To seche moko kineno koleo to kiki wuor ni tang'o matinde dhi mbele. Shooting mar luo drama kata luo comedy en a bit expensive. Nikech joma wa shoot godo o involve transport, o involve gima jok ma shoot gi bro chamo, o involve accommodation. It's a lot, odwaro gik mang'eny. To po kachope level ma wanyalo facilitate mago te frequently kata mana chulo jok ma wabiro mwatimo godo ginene luo comedy kata luo drama. Emomiyo ng'eny luo comedy gi luo drama ineno ka tinde ok watim gi mang'eny, to watimo mana gi ji matin kalure gi ng'ama is available at that particular time. Lakini thuolo moro amora koyudore to mago pod bende wabiro timore nade, wabiro kelonu. Koro Siaya 254 en channel manochaki, koro en gi dweche 4 kendo aseneno dongruok kabisa. To dongruok no obiro mana nikech in viewer marwa. In emimiyo dongruok gite obiro. Koro nikech mano adwaro appreciate tu so much. Emomiyo sasa mineno ka ng'ato weyo naga comment e comment section ta interact gi ji te kendo aduoko ga all comments. Onge comments moro amora
gaketi mapok aduoko. Atemoga mondo aduok comments te. To kata kamano, nitiere comments moko mabiro in form of questions monego bed ni a react on. To nikech mano be en important mondo a react on questions go ten gima samoro en question manyalo kata mana nyuolo topic monego bed na bet piny to wawuoye e segment wa marito udi. Koro adwaro encourage you viewers. Kapo nono ni in gi penjo moro amora concerning Siaya 254, concerning any topic, kata ka idwaro penjo moro amora, kisebedo kiwatch our channel ting'eyo the type of content ma waloso. To kata ka in gi recommendation, but sana abro timo question and answer segment idendo ni Q&A. Kendo adhi weyo picha na e community tab kacha. Koro ka in gi penjo, nitiere ga kamoro ma ng'ato kete picha. Koro piny kanyo nitiere comments mag pichni. Koro ka in gi penjo, sorry. Ka in gi penjo moro amora, to adwaro ni mondo idhi weye community tab kacha, tabro loso a special video mar Q&A ma interact godo kodu direct. Penja moro amora, gik madhi mbele live, gik madhi kata kidwaro penja personal question to penja. Abro respond to those questions on a video. Abro loso video maduoko godo penjo ute. To penjo moko be abiro kwanyo e comments. Nikech nitiere penjo moko ma viewers osepenja sometimes back, to as much as ni aduoko gi ka type, to gin penjo manyalo beduoko ka abet piny kaka koro abet waloso ni. Koro ka in gi penjo moro amora midwaro penjo nyasiaya, to penja kanyo wabiro duoki. Yes, koro mago gin changes mabiro e Siaya 254 nikech wadongore. Koro nego bed ni wakelonu more content. Kata ka in ng'ato mantiere sana ka in e area mar Siaya, kata Kisumo, kata Luanda, kata Maseno, to in gi content kata idwaro ni mondo hosti, kata idwaro ni mondo wabedi mondo walos kwapuonjore topics mag puonjruok, to inyalo richa, inyalo ndiko na email siayatv2020@gmail.com. Kendo namba na mar simo be apinga apinga ya about section kanyo endo. Koro inyalo reach out, inyalo ndiko na email kendo wanyalo rado mana ka in Siaya, Kisumu, Maseno, Luanda. Magi kuonde ma yot mondo akomute. Kaluwore gi logistics mag wuotho. Dong ng'eyo kaka wuotho be requires a lot of things. Koro seche moko in Nairobi, to Nairobi I cannot manage to biro Nairobi. Koro ka in areas go, to inyalo richa ki in gi content moro amora midwaro ni mondo walosi. Kata ka in content creator, in ng'at matimo YouTube, kata in e social media, tidwaro ni mondo watim collabo, ndikna email e siayatv2020@gmail.com. Adhi weye description kanyo mondo koro nyalo ndiko na. Otherwise, expect gik madongo, gik ma huge, gik maroirni, gik ma yani ka wadongo to wamedo kelonu content ka content. Koro stay tuned, keep it Siaya 254, subscribe, comment, like, share. Koro milestone ni kiki skip the ads please. Kiki skip ads. Iwinja? Kiki skip ads. Ero uru kamano, kendo usenyisa hera mang'eny kabisa. Usenyisa hera. Kendo an bende munena ni ahero. Kendo sama film video ni wan at 1710 subscribers. Chieng' ma wachopo 10,000 subscribers, tabro timo mega giveaway. 3 people, big giveaway. Koro wadhi uru mbele. The journey to 10,000 subscribers osemana chako. Idho kosidong', anadwaro ni wadhi kodite. Keep it Siaya 254.